Gino molero wacho kanyo ni nitiere duol ni mochung' ne choko osuru KRA. Achiedh nade nitiere kanye kuom KRA choko kata rem chopo target magiketo koso Mbadi Kaloso kawacho ni odwa neno ni ochoki kendo ni gima nyalore choko bilion 400 kawuoka kuom yore mopogore opogore mag manyo osuru. En ang'o manyalore kindegi koso moko nyalo bedo ni gin mana lek madongo maponono nyalo miyo jopiny geno to chopo nya bedo matek. Mbadi nigi ting' mane e loko chike kata weche gi mag tayo KRA? Ipenjo wakwa we are headed towards the right direction kata wrong direction. Lure na ng'omo wamulo ga ng'omo ok wamulo. Ang'ono ma necessary kata madwarore sani gi gima ok dwarore sani. Wawe mulo gik moko dwarore sani to wamul gik madwarore sani. Kipenja ni wach KRA kanyo Mbadi is headed towards the right direction. KRA dwaro gimiluongo ni shock therapy. Shock therapy in management en niya, ang'iyo ni ang'o gang'o monego loki KRA ka. To kaseng'eyo ta plan ni ere kaka adwa time. To kabi wacho ni niya ni wadwa timo kama nikech sama kamoro nigi problem kata ikwele kata ok onyal chopo target ne kata gik maricho timre tiwacho ne gima gibet gibiro sabotage. Tiende ni gibiro pango ni bendo badho moko makidhi kanyo kigalo ni dhi gori kodgi kata kidhi loko gigi to nyaka ibedi timri nade ilware iyo badho kanyo. Nitie shock therapy en ni ibiro tiwacho negi ni miwa uru muda kama ka in senior manager tinyisi ni miwa muda kama walos systems kata wa change kaka management system. So kwa se change ogi tibiro duogo tinde ni kiduogo tibe kore donja system mose timruok nade mose losi to kwa mi muda mondo ibed kanyo waloko to in kanyo waloko to in kanyo ine mibiro create obadho ma pod ibiro hinya ng'owa jok maloko chikegi. Tinde ni nitie gimiluongo ni resistance sama iloko chike kata sama iloko chike mag kambi kata obed mana kambi ma private kata obed mana mag migepe mag sirikal. Nitie gimiluongo ni resistance to biro mana sama wang'eyo ni chike moko biro lokore to chike gi to sama wang'eyo ni to miwa muda mar kujipanga tena ni wabe waikre wan wawegi sama ikri cha gibende gitimre nade giikre. Koro shock therapy is necessary in targeted sections. En okang' makare modhi ka ok odonjo ka KRA. En makare to lure no dhi time nang'e momiyo suggest ne shock therapy in some sections. Iwinjo tiende niya Cleophas KRA osemis targets mag gi gik ma bende kuro tero waga gope miwinjo miluongo nyinga IMF kod moko World Bank and the rest. KRA matero wagigo to some extent ok fully but to some extent. Nang'o ok gichop targets mag gi mag choka ng'owa omenda. Tang'o momiyo ok gichop targets mag gi nikech nitie gimiluongo ni bureaucracy. Tiende niya jogi jachulo osuru ineno kaka wasik sirikal. Oketwa kaka wasik sirikal makata makosa bende betie. Ing'e ni udi kata mana udi mwadake makosa nitie ma ji nyalo yudo ni gwenyre paro lakini timruok nade iloso. Kigwenyri paro gi KRA kaka taxpayer kata kaka jalno machulo osuru KRA oketi gi gik mang'eny ma itimo makosa ma to nyaka chul within this time kamano gigi duto nyaka Mbadi ng'i nikech iyudo ni ka gisebet ni gidil gi japiny e yo mok kare to japiny bende kuro luoro chulo osuru to luoro chulo osuru chalo kama either ok idhi chulo osuru monego bed ni chulo idhi tamiri chule wach ni onego bed ni chulo 100,000 itamiri chulo kata ing'e maber onego bed ni chulo 100,000 to in idhi report ni an onego bed na chulo 2,000 tendo ni sirikal owito pesa di 98,000 to nang'o nikech kwenyo mar KRA onego chak behave kaka private sector behave. Tendo niya ing'e ni ka dhi e kambi mag ma japiny more mariembo ibore ka donjo kanyo nitie gimiluongo ni customer care. Tera maber marwaka maber mamiya information maber mwawinjre paro oyiena kata bet ma negotiate kore ni kati kete malahinyi timo na ma ok ber ketare duok piny tibro ni kiwuok kanyo titimri nade imor ang'o momono KRA adopt mano ka KRA kidhi to makosa nitie inina criminal. Tiende ni japiny koro nyaka many kaka hepo wach ni kata ing'e ni kidhi ahinya kata wawach ni paka kidino ne kona cha idwa goye kabisa obro wacho ni karach to rach
onyalo kata chikri kuomi mogwari ayi to yudo yo to timre nade to ringo kalo ang'o matemo wacho atemo wacho ni KRA we deal gi japiny kaka jawasiki management ok dwar kamano nyaka ikaw ng'ani kaka taxpayer mikawe kaka customer mari bas uwinjru e dhok kata kaka onego bed ni ng'ani chulo osuru ni ka en gi kwayo mare moro winjare kwayo mare no tibed flexible to kidwa bedo ni in hard on japiny tiger gi japiny ma japiny saka sa en mana jamakosa they will never meet their targets but problem moko ma bende KRA nigo ok en KRA owuok kuom sirikal nikech chike mag choko omenda to ng'ano maloso giwuok e sirikal to gikale od bura to gibedo chike KRA en mana ng'ama implement ang'owa chike koro sama bende mbadi dhi gawo KRA kaka gisechako gawre ma bende mano bende ni kare sama gigawre to japiny gineno kaka dang gikony japiny mano ni sawa sama gigawo KRA nyaka gigaw chike mag ang'owa mag omenda kaka koro mowacho ni gidwa kelogo nikech KRA is just an administrator inyise ne gini wakete at VAT atamala 16 gin gidhi choke kamano kama KRA donje en mana ni kaka gichoke moko timre nade ema ok ber ka japiny obedo jawasik KRA to nitie gimiluongo ni tax evasion japiny pod dhi hepo chulo osuru temo miyo gi meet targets gi